Nyakorom gajuang dakika prario koda ngwen tok sa chiel marokinyi gisani kora rokini machiegni Twak e chenro mano marupinyo okiny makawuono wagwana nambaka kaluore kod Twak mabende nochako odiochieng' manyoro Bomas of Kenya mano Twak e kind committee matayo Twak e kind kweth mar Azimio gi mano mar Kenya Kwanza mar mondo ming'e ginore mabende notimore ka romo mar Bomas odiochieng' manyoro nyawadwa Chris Owino noloso nwa sigana wawinjanena mar mondo mi wadonje Twak anyisi welo mabende antiere godo kinyi makawuono. E karomo maduong' mar Bomas of Kenya, jotelo mag Azimio kod Kenya Kwanza adonjo moro ka moro mar chako Twak e kind kweth ariyogo ma osebedo ka ok modhere pi kuom thuolo malach. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka otelo ne kweth mar Azimio e kinde kweth mar Kenya Kwanza to nenie bwo telo ma jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wah. Kaka yo mar keto chung' mar gitir maonge kiawa, riwruok mar Azimio oyango kuom thuolo machielo ni ok gibi donjo e chenro moro amora mar pogo telo kod piny owacho mar Kenya Kwanza e Twak makamano. We shall not negotiate, and this is important for us, for any form of power sharing with the Kenya Kwanza alliance or put any personal interest ahead of the interests of our people. E gino madhimiyo jopiny geno, kweth ariyogo oyiere e twech achiel mar weyo tenge pogruok mag duond buche magi kendo twak gi chuny achiel. Together as leaders from both sides have agreed that we don't have the luxury of failing. We cannot afford to fail in this process. And as much as I appreciate we have heavy issues before us, we know we will agree. We may disagree on some, but we all engage in good faith and with mutual respect for each other and for Kenyans. I believe that although we have been seconded here by our parties, we are here for our nation, first and foremost. Dialogue, peace, stability and prosperity in whose name we gather here are not party issues. These are Kenyan issues. Komitino mar G10 ochopo e winjruok mar chugo aput madundo mar jolony madhi konyogi e tayo chenro magi kendo chako Twak ayanga chieng' wuok tich juma manyien. We have agreed that we will begin the dialogue process once we frame the agenda items, and I think we should be ready with that by Monday. As agreed, we will have the secretariat that will be supported by Parliament for secretarial services. We also have technical committees backing up each of our teams. Romo mar wuok tich ema dhi golo lai ma Twak makamano dhi kao kaachiel gi weche magi dhi twakie. We are generally in agreement with the agenda items, but we have to agree on how we frame the agenda because the two sides have the different agenda items. And we have indicated also that we will be engaging on the basis of mutual respect, all in the interest of our nation and not in any private interest. Kweth moro mar jo od bura bende okelo dwaro magi e nyim komitino. Kweth no ma otel ne kod jaod bura Matiati William Kamket dwaro mondo pog counties mag Migori, West Pokot, Homa Bay kod Busia nyadiriyo moro ka moro. E county ma Homa Bay, kweth ma otel ne kod Oger dwaro mondo obar county no kendo miyo oganda jo Suba county margi. Wadwaro county miluongo ni Suba county mondo wane kakwa nyarul kendo nikech e luo counties ang'wen ibro yudo ni jasuba onge manie county kendo kogik sa appointment to githoro wewa oko. Koro kwa yudo Suba mamarwa apani wabro dongore kimaendeleo miyo wambende awagombo ni Twagani omedwa constituencies moko gi county sana county mondo wagerre kaka jo. Komiti mar Kalonzo kod Ichung'wah kata kamano odagi kwayo makamago kendo singo mar golo chung' margi ewi wach makamano chieng' wuok tich juma manyien. Jopiny koro oketo wang'gi chieng' wuok tich mar neno ka kweth ariyogo dhi chopo e winjruok ewi weche magi dhi twakie bang' kweth ka kweth golo weche mopogore ma onego twagie. Gikone to Twak ma jopiny osebedo karito kod siso e kind Kenya Kwanza kod Azimio ochakore ayanga odiochieng' makawuono. Kweth ariyogo onyiso geno margi mar chopo e winjruok e weche mosebedo ka pogo oganda jo Kenya.
Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Nyakor mgajwanga Chris Owino bedo kalewon wa chenro makamano bro bedo kalewon wa chenro mar Twak mabendi bro bedo ka ichako ayanga chieng' wuok tich mano mar juma mabiro duche manyoro ni neno ka romo notimore ka romo mar Bomas kama bende jokanyo mag kamiti mano mar kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio no romo mano jokanyo 10 mabende na gitwake kotenre kod okenge mopogore achiel kuomgi giwacho ni giyiere ni onge chenro mano mar pogo telo e kindgi mano e kind kweth mar Kenya Kwanza gi kweth mano mar Azimio machielo mabende na gilose en kotenre kod aput mano mar jolony mano secretariat mabende giwacho ni ibro bed ka imiyo sir gi od bura maduong' mapacho kaendi mano mar chwalo twak e kindgi. Nyakor mgajongo kiny makawuono kineno kata mna thor wach mabende nitiere buo nyakalondo kata mne buo wang' jowi mare. Ineno kwa pinyi ni ineno ni Twak oger e mise mage nikech odiochieng' manyoro nwaneno kacha ka bende gichako lalruok e kinde gi jofwambo no nyis mar mondo miyo wuog oko. Dibed ni jofwambo bende koro ok bibed kiriwo e twak makama. Mane thor wachwa maduong' kata kamano inyiso wa mise ma ini wuone idwaro mar mondo mi twak makama ogeri. E kinde mosekalo wasebedo kwa neno milome mabende kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio no miyo pek mano maino abich kweth ka kweth mabende dwaro mar miyo mipek duto te mabende wabro bedo kwa lose okinyi makawuono. Oronwa ote live magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook YouTube iyudo wachiel kachiel itudi koda mbui maga iyuda at Sharon Ong'aw. Kiny makawuono ntiere gi welo adek ariyo kuomgi osechopo wabro bedo kwa chako twak kodgi achaka nena gi Philip Pande mabende wantiere godo kanya kwa Ramgajwang. Philip Pande hamusi ni misawa hangini kaunti ma Nairobi kor lwasi ok ber ahinya tiero kama nenyo kumchope studio achak mana kodi kaluwore kod mise mabende dwaro mar mondo bitwak makama ogere. Misawa Sharon amos nyikwa Ramogi ajwang ni oyawore uru kamoro amora ma untie benda mos joka julu kama lungo ni ka julu ndawa tinto kech ijo Kisumo duto ni oyawore uru ageno ni untie maber. Sharon Nairobi ngech koth ochwe emomiyo apani wachako moleo but kata kamano wabro wuoyo wabro twak maber. Mise mar twak kata kama wantiere an gi luoro mang'eny Sharon ni okwachako twak kindwa gi Kenya Kwanza kata sirikal e yo moyangore. Mokwongo en ni kaduoki chien matin kan neno 2008 kan nitiere twak e kind jatend piny owacho machon manosenindo Kibaki gi Prime Minister Raila Amolo Odinga ne gin gik manonyanyore lela kendo ne nitiere ng'ato mane waluongo ni mediator manen Kofi Annan ne nitiere jomamoko be mane nie e twagno kaete ji ariyo jotelo ariyo gi nogolo langgi mano dhi e twaggo. Nyiche wawinjo ni ne nitiere romo manotimore Mombasa e kind jatend piny owacho William Ruto to gi jatend Azimio Prime Minister Raila Amolo Odinga. To nen romo manotimore mudho. Jo Kenya ne ok ong'eyo ni romo makamano notimore. Tiende ni twak chakore e ondamo machalo kama ji ok owuok e lela kata wabede mudho ka wachako weche makamano. Onge confidence ni wadwa wuoyo. Tapa ni gimomiyo gimakamano timore en ni jo Kenya Kwanza sana kineno kaka giwuoyo jotendgi giwacho ni onge nusu mkate, onge ng'ato magibro go handshake, onge ng'ato magibro mosorego kata ng'ato magibro keto odonje sirikal. Tiende ni e pachgi giwegi en ni ng'ata mawuoyo e weche mag pek mar ngima, mawuoyo e weche mag dhano mosetho, mawuoyo e weche mag yiero moko osebedo kadhi makare, chalo ng'at madwaro mana nusu mkate. Tapa ni mano be gimomesemiyo jowa sana jotend Azimio kosewuok e lela mondo wuo e weche ma timoregi. Jopiny giwegi okosetamo Azimio go mbaka gi sirikal kata wuoyo gi sirikal mondo tim gik monego tim. But sirikal e bathe kocha osebet kochung' kar tiende ni ok gibi wuoyo gi ng'ato, onge ng'at magibro negotiate go, magibro nyume sirikal. Bang'e mar ariyo
Kanye Azimio osewuok e lela molando ni president machon ma Nigeria Obasanjo nodonjo ka obedo e kom e bura kind jotelo ariyo masewacho. Eka jo Kenya kwanza waneno ka gin be koro giwuok oko ni nche wan gi bura to nche kwa yiere ni wadhi wacho weche makamagi, wadhi wacho weche abich. Erokamano ahinya. Mago duto te wabiro bedo kwa losi. Kara mana kopogore kod ang'eyo wendo mabende wantiere godo nyakwar mga Jong Philip Pande bende ntiere ka gi wendo machielo Nelson Osimo. Harwaki twak ni machiegni oyawre. Erokamano Sharon, oyawre ahinya. Oyawre ahinya. Erokamano ahinya kuom mondo e nonro mane twak e chenro mar piny. Okiny ma kawuono watwak otendre kod twak ma bende nwaneno kochakre odiochieng' manyoro. Nwang'e twak ma kamano ne bende chakre chieng' wuok tich kaluwore gi dwaro mar Azimio. Kata kamano Kenya Kwanza nokwayo mondo twak ma kama girom mar mondo mi giwinjre odiochieng' manyoro. Twak wuon to chako chieng' wuok tich. Anyana pachi kaluwore kod dwaro ma kamano. Sharon, erokamano. An gima da amor kaneno nikech nitie twak. Kana weche gi nochakre nineno ka jo serikal nowacho ni ok gidhi loso gi jo Azimio. Ni gima gitimono mokwongo president noktiano wach ka wacho ni ka jogi dwa dhi e ng'anyo omigi timetable ni gibiro ng'anyo kanye to chieng' mane. Yen gi onge gima giloso gi jo Azimio. To koro berna ni sani koro jogi jo Azimio gi jo Kenya Kwanza obete bura loso. To gima ng'eyo ni ka ji obete bura loso to gi gima biro kethre. Koro wamigi mna time mondo gilosi giwach gima agenda ma gida wacho no ma pod ang'e ni pod pok giwinjre ni en agenda mane. To kaka an ja Kenya aneno ni romo mar ji ariyogo mondo losi ber ne jo Kenya kabisa. Nikech ka ji oloso to nitie gik moko mabiro berre ne jo Kenya mangima. Kamana kanene to kendo daher mondo gidhi mbele giloso. Tadiera dier kata mondo odiochieng' manyoro jotelo ariyogo ng'ang'e ni kweth mar Kenya Kwanza otelnegi kanyo kod Kimani Ichung'wah, kweth mar Azimio otelnegi kod Kalonzo Musyoka. Odiochieng' manyoro ne giyiere ni gibiro bedo ka giketo dwaro mar japiny mbele. Kendo gin duto te ne giwacho ni onge dwaro moro amora ma bende gibiro dwaro godo mar mondo mi twak ma kama ochako lwar e Luanda kaka mano mar bipartisan talks. Bende gichake yo makare wang'ane na kaka mise ma bende na gichake godo. Giwacho ni gibiro ng'iyo dwaro mar jopinya mar mondo mi twak ma kama o succeed. Ichung'wah wacho ni jatend piny noore mar mondo mi gineni twak ma kama odhiyo makare. Mar ariyo bende giwacho ni onge pogo telo. Wach mar weche mag pogo telo kind Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio. Jo Azimio kineno boke milome ma bende nosom gi Kalonzo no wacho ni onge pogo telo ma bende gibiro bedo ka gipogo. Kimani Ichung'wah bende nowacho machal kamano. Nikech kinde mosekalo magi weche ma bende osebedo ka timore nikech osebedo konjo jotelo gi wer ma bende gisebedo ka giwero wach handshake. Sharon, an asenyisi ni an gi luoro mang'eny. Twak nochakore kendo ka ng'atno motelo ne kweth mar Kenya Kwanza obire twak moleo. Do nowacho ni ne ntiere gi jatend piny masawa. Onge wach makamano. Ene manokwayo ni twak kane Kalonzo ondiko barua kokwayo ni twak ochakre chieng' wuok tich. Ene manokwayo ni gichakre chieng' tich adek. Tiende ni noseloso kalenda ne mo o block chieng' tich adek kaka odiochieng' modhi e twak. To kiwacho adieri ni bire twak makonyo japiny mokidwa nogore Luanda to konego bed ni ibiro moleo. Koro no bire twak moleo. Ananene ke gima kizungu luongo ni contempt. Ochako twak gi contempt. Tiende ni obiro gi okwaluonge ni mbi, wanyalo wacho ni gi tok teko moro odonjo go e twak. Emomiyo obiro moleo kowe ng'at machielo ni momakne kom. To ng'atno mochung' ne Azimio ma en jalup ker machon Kalonzo Musyoka ma senior mare siasa okwongo ne bedo e twak. Tiende ni Azimio nigi goodwill kendo osebedo machiegni mondo twagni odhi mbele. Kineno kaka Kimani Ichung'wah ne biro modeko chal ka gima ok en goodwill kaluwore gi we biro gi modeko kende. Kata mana kaka wuoyo. Ng'eni nitiere seche ma wuoyo e media gi seche ma wuoyo ka owuok e sunroof mar mtoka seche ma gi campaign gi wuotho kaka nitie gi wuotho e Mount Kenya e giko juma mokalo. Tiwinjo gik mowacho kok gin gik manyalo kelo twak odhi maber. Bang'e mar ariyo en ni agenda mar pogo telo. Kenya Kwanza wacho ni ok gibi pogo telo gi ng'ato sana Azimio. To agenda ariyo mantiere kuom agenda bich magikelo. Achiel en
entrenchment mar office mar Prime Cabinet Secretary. Office ma Mudavadi obetecha. En office manyien molos gi Kenya Kwanza e tok chik. To gima gidwa na Twak ni odhi okonygigo mokwongo en ni ofisno koro kete e chik. Mano en pogo telo koso ken pogo telo. Mago duto wabiro bedo kwa lose nikech japiny maneno wasani geno ni Twak ma kamano biro bedo kamule. Yes. Bang'e mar ariyo giwacho no gibi pogo telo. Gima giwacho magisiko ka giwacho ni en gidwa ni giket office mar official opposition leader obedei katiba. Tiende ni mondo gi contain jakom. To nachako wacho wach ni Desemba higa mokalo kane president or advisory ne parliament nondiko barua ne speaker ka okwayo parliament mondo chak od bura chak keto weche kata chenro mabro miyo office mar official opposition leader otimre nade okete chik. Tiende ni noseluor ni ka jatenda Azimio Migosi Raila Amolo Odinga ni oko ma ok ni tie sirikal kata ni gi office more sirikal to konyal bedo no obro tawala Kenya kata obro ta Kenya kaka en owuon odwaro. Koro tiende no dwa keto jatendwa ni busy kata obed ni ogeng'e gi tije moko modiye mok nyal timone oversight kaka timo sani. Mano ben mana bedo kwa lose bende wang'ini Azimio bende dwaro magege enang'o. Mana kanyalo kelo Nelson Osieme Twak okinyi makawuono. Nelson okinyi odiochieng' manyoro kana Twak chako gin duto te na giyiere ne gichaka ne kotenre kod weche mago mag IBC. Nyaka sani wang'ini commissioners mag IBC onge. Kata mana yiero kuonde mabende jotelo magege osewito ngimagi wang'i Banisa, wang'i kata mana mano timore chieng' wuok tich mano mar Jumani MCA gwenge mago mag Nyamira. Nyaka sani kata commissioners mag IBC onge. Mawacho ni piny Kenya kata mana kaka tayo ok lure kod pend chike mapachoka. Wachaka nage kanyo. Sharon, an gima duong' Twak ni en wach IBC. Kineno wach jo Kenya Kwanza gima giwacho. Nikech nitiere selection panel mano keti ni yiero IBC. Commissioners mek IBC. To jo Azimio nowacho ni ok inya yiero referee kendi to ine jatim moro cha. Koro mano emomiyo awacho ni Twak ni ochakre mondo gik moko dhi mbele. Ni penjo ni Twak ni be odhi konyo jok piny. Be ji dhi lose weche piny. To kineno namba 1 gima na Azimio na wacho e weche cost of living. Ma jo serikal no wacho ni mano margi gin magidhi timo. Berna ni Twak osechakre. Dongo chakre wuok tich. Wabro ng'eyo nikech koro en e Bomas. Wabro ng'eyo ni at the end of that week ji wacho ang'o. To wabro ng'eyo ni gik ma giwacho kanyogo be dhi bedo implemented mondo the common Kenyan bed gi a difference in their everyday life. Koro kiwacho mika IBC go, mano is the most important nikech jo mana ero Banisa miwacho no gin gi lack their representation in parliament. Nikech koro ywaruok mantie kaeni. Tie gik gimoko momoko ni winjo ni CDF no segol. Gin margi ok nyal bedo disbursed nikech gin gi member of parliament. Ma is a patron of CDF. Koro mane gima nyaka ajiw ni Twak kik wabed ni walamo mondo kik ne okethre. Odhi adhi mbele nikech at the end of the day nitie gimoro kanyo ma ja Kenya bro wuok go kamoro. Ang'eni mise mag Twak bende kweth mar Kenya Kwanza nitiere gi mise magi, kweth mar Azimio bende nitiere gi mise magi. Kata kamano lai mar Twak makamano wabiro bedo kwaneno kako okawo kama okawe mano chieng' wuok tich. Moko kuom gi pande ni sechako lera ahinya king'iyo kata mana mise mag Twak e kinde kweth mar Kenya Kwanza. Anano kaluwore kod mise mag Twak e Kenya Kwanza mise 5 mabende gintiere godo ok gin mise machiegni gi oganda ahinya. Moko kuom gi ne sechako wacho kaka achiel kuom gi mabende ni wacho en kanyo mar keto apis jatend kweth mapingo piny owacho man opposition office. Mar ariyo en embedment gidwaro mar mondo mi apis jotend migepe Musalia Mudavadi bendo kete chik. Wacho makamano koro kata mana king'iyo kata mana gi chal mar ngima ok chiegni kata mana gi oganda. King'iyo kata mana 2/3 gender rule mabende gidwaro implementation mano bende wach mar Twak. Implementation en gima idhi bedo ne ni koro 2/3 gender rule odwaro ni mondo wami kwan makamane mine kwan makamane joma chuo. Apa ni Sharon gigi ni lela mana kaka isewacho ni weche mokel gi Kenya Kwanza ok gin weche mamulo japiny. Kidhi e 2/3 gender rule katiba oyango kendo wacho ni onge kamoro amora
monego bed ni ntiere kweth mar mine kata chuo moingo atamalo 2 2/3 kata mano biro around 33%. King'iyo kata mana cabinet owuon ma jatend piny owacho ema yiero en owuon to commit threshold mar 2/3 gender role. Kidhiye koro e migepe, idhiye kaka sirikal tiyo kuonde mopogore opogore. Jatend piny owacho owuon matimo yiero kata maketo ji kata ma appoint boards en owuon ok osebedo ni otimo mano. Chief Justice higa mokalo ne ondiko ne President barua, President Uhuru, ni onego olor bunge kaluwore gi wach mar implementation mar 2/3 gender rule, especially e parliament mane ok obedo osetimore. Tiende ni nitiere chike moromo deal gi weche mag 2/3 gender rule. En ok onyal biro e weche mag talks gi. King'iyo gik ma Azimio keto mbele, Azimio mulo chuny japiny. Mokwongo Azimio wacho ni ngima odhi malo, wadwa nodwok pek mar ngima piny. Mana agenda number 1. Agenda number 2 en ni jowa manche ne otho, manche ne polis ohinyo, ma ntiere osiptende sani, mondo sirikal obed accountable. Tiende ni wang'e kwan jok manche ne polis ne onego. Ntiere nonro manyowuok Sharon, apa ni media nokawe. King'iyo Amnesty International gi Kenya Medical Association, ing'iyo gi Law Society of Kenya ma ochung' ne okinde, ne ogolo nonro mana kind Kisii gi Kisumu ni chakre tarik 19 nyaka tarik 21 dwe mar 6 manche ntiere ng'anyo mar ndalo 3, ne dhano otho, dhano 24 e counties 2 go kende. Ntiere ji 107 mane polis ohinyo kogoyo gi risasi kata ogoyo gi rungu. Masani kwa wuoyo, samwa wuoyo ni ntiere miyo e gweng' mar Nyalenda Kisumu ma nyithinde 2 tho. Tok ni nogogi e ndara, polis nodhi mogologi kargi mar dak e ot, mogogi, machiel notho odiochieng'no, to machielo nodhi osiptal, to bang'e to tho. Sani koro itimonegi solro kendo nyogo arambe e dalano ibro yikgi. Mago e gik ma Azimio wacho ni accountability on police brutality. Jomanche ni polis nogoyo, mohinyo, monego, mamoko pod tuo, mondo wang'e kar kwangi, mondo wang'e ni sirikal konyo familia gonade, chulo jok mo owito. Maini neno ni twak makamano nek bende gilose kotelo teku mathoth mobilos bedo katiyo godo. Yes, gimokwongo en pek mar ngima. Mar 2 en police brutality. Mar 3 en issue mar server mowacho pile pile ni ang'oma monoa yao server. Kapok iloso IBC manyien mondo ta yiero mabiro kata by election ma wakili osewacho, en ni mokalo mae tokwa momiyo sani ji koro gore ni momiyo sirikal modonjo ok nyal keto ne japiny ngima obed mayot. En be nyaka wadil. Wasava no biro bedo kwa lose to karam ni kinde mosekalo wasebedo konjo jotelo mopogore opogore chutho mantiere kweth mar Kenya Kwanza ka bende wacho ni wach makamano ok nyalre. Hakele twak masinya bwala kinde mathoth kapok wanene TV mar Ramogi machiegni arwake twak. Aduogo koro sani antiere. Intie. Nyocha ne wuoth matindo lakini antiere. Erokamano. Bera bor mar nini. Okiny makawuono walose kotende kod twak mabende nochako odiochieng' manyora. Winyanya pachi kalore kod twak makama in kaka masi. Ineno ni twak makamagi oger mise mage. Apa ni twagni gima okwongo manyalo wacho en ni sani kwe onge Kenya. Kwe osebedo ka onge. Chakre wabed gi weche mag ng'anyo. To piny mora ma onge kwe, onge gima ber manyalo wuokie. Midhiero mang'eny bedie. Iyudo ka sama ji nie ng'anyo to onge kwe, ji hinyre. Wawach kaka ng'anyo nyocha otimore, pande ka wacho ni ji nyocha polis ohinyo. But kata ka wadok chien, ng'anyo nego bed ni en ng'anyo mantie gi kwe. To ka ng'anyo no nitiere koro weche mag kuo, jogi bende sama gidhi e ng'anyo to gihinyo jok moko mawuotho e ndara, gimuko ndara. Nyocha neno kata kaka ndara mar super highway ma Nairobi ka nyocha giketho kabisa. Manyocha tigi milion 700 mondo chak lose maber. To mago gin gik moko duto kendo wan jo Kenya wabedo gi pek. Nekech ka ng'anyo go nitiere
to gik moko kethore, tax ma usuru ma wasechoko wachak wagolo gi kendo waloso godo gik mane jo ng'anyo gi oketho. Gima aparo ni maduong' ma idhi wache e wechegi kata bipartisan talks madhi bedo en wach kweno. To kaka koro Obasanjo nyocha obiro, en jatelo mwang'eyo ni en osebedo ker mar piny mar Nigeria. Ong'eyo weche kwe, ong'eyo telo weche kwe. To ka wadok chien, en ng'at ma bende en osiep Raila Amolo Odinga. To kata ka en osiep Raila Amolo Odinga, ne oa kod jakom gi joka Ramogi kuma bor. Koro aparo ni mondo ne ni kwe obede Kenya ka, ne okawo okang' maber. Mondo bi olos weche matimo. Madin wach ni dina bed ni jatend piny machon ma Nigeria dino koriwore paro makama dina karamna sane waonge kod weche mag twak lalruok e kind kweth mar Kenya Kwanza gi Azimio. Aparo ni nikech en ng'at moseneno wechegi, osebede telo to oseneno wechegi to oseneno ni pinje maonge kwe nitiere kaka kuma ginyalo dhiye. Nikech kata Nigeria, kaka ne en president machon ma Nigeria, embe ne gigi gin gik manoneno e piny mane en tiere kata sama ne en ker. Omiyo biro ne mondo los weche kwe, mondo kwe obedie, en gima ber. Taparo ni mokwongo wadhi wuoyo weche kwe. Mar ariyo, nitiere gik ma jo Azimio nondiko kaka duoko bech ngima piny. To ng'anyo ok nyal duoko bech ngima piny. Ketho gik moko ok nyal duoko bech ngima piny. Gigi eki en ji bet piny, ji wache od bura, ji tiyo kanyakla mondo giger piny mar Kenya. To ng'anyo mar ketho gik moko, gi nek, gi wuotho, gi hinyo ji, ok nyal duoko bech gik moko piny. To wan kaka oganda joluo, onego wambe waparre ni wane makech hinyowa kata wane makech kayowa moloyo kata jok mantie Mandera. Wane makech kayowa moloyo jok mantie Nyeri. Ineno ka koro Kioni mantie Azimio nitiere e gineni weche makoro idhi wuegi. To jodala gino kowuok mabe jodala gino konegi. To wan pile wan jo oganda luo wawuok oko, inego nyithindwa nikech koro bech ngima idho kata ji onge chiemo. Ma en gima nitie kuonde duto mar Kenya. To dhie ndara ni wago koko, wanego ji, wainyo nyithi jok moko, wadino ndara, waketha. Ng'ato nyalo kaka mana penjo ni ponono ni ng'anyo makamagi nokoneno kata mana twak makama kotenre kod pek mar ngima. Bende en twak mabende koro dina kata mana piny owacho mano mar Kenya Kwanza gi Azimio bedo nego do piny. Degi yie nikech aparo ni ng'anyo kata ka degi bedo gi ng'anyo mar kwe maonge ketho gimoro. Pod aparo ni jatelo kata ker mar piny pod oluongo Raila Amolo Odinga mondo gibed piny mondo gilos wechegi. To ng'anyo ma waneno ni ok en ng'anyo maber nikech oduoko wa mana chien. To gima kendo onego wapar kata wang'e en ni Raila gi ker Ruto gin jok mosetiyo kanyakla for a very long period of time. Ok gin jok mong'ere kawuono, gin jok maloso kata ndalo ng'anyogo pod ne gilosa to gidhi bedo piny ma weche gi losi. Koro an gima nyalo wacho ni ng'anyo mantie gi weche mang'eny ma duoko wa piny onego wawe. Jatend piny Kenya mana nitiere gwenge mag masa mar piny Kenya bende dwa neno kata mana ka chal ka gima chako mbeko kata mana kore nikech ni winjo kanyo kata mana kowacho ni ponono ni kweth mar Azimio biro bedo ka weyo weche mag ng'anyo kanyakla kod rochruok ma bende osenene kinde mosekalo to koro biro bedo kuwinjogi bende giwe weche mago motenre kod weche mag servers yiero kaka notimo. Mano bende ineno ka nyalo kelo konyruok. Sharon, gima en adier ni kana Azimio nochako ng'anyo, weche cost of living no gin weche mana gichako go. Na gin gichako gi weche mek siasa, mek server. To nwang'e maber ni weche mek yiero to noserumo. Mana ji nodhi e doho ma weche gorumo ma president noyier. Koro Azimio be koseneno ka gik moko dhi mbele, koro cost of living mobiro ni nikech nomako ji te. Mimi neno ka demonstration mana otimre nomako kweth mang'eny, ji nobiro mang'eny nikech ji na complain about the cost of living. To jatelo ma president ma Ruto no obe o consume gimiluongo ni intelligence pile
nikech ong'eyo maber ni gik manoketo through the Finance Act mamiyo gima jopiny dhi malo, ushuru manoketo mang'eny omiyo jo-Kenya dhi hinyre. To jo-Kenya nosechako neno ber gi demonstration ni ka wanyalo wuok pile mondo wakwed gini. Koro jo-Kenya na wuok kwedo wach Finance Act manobedo passed. Emomiyo ineno ka koro president be nakoro nawacho nang'o ni en oyie mana loso gi Raila Odinga kowe ng'anyo mare. Emomiyo ineno ka koro talks gintie. To mokwongo kanochake to nochake weche siasa. Mano wacho ni adhi miyo ni goluru timetable chieng' mudwa ng'anyo mondo protectu. Nikech nong'e ni mage mana siasa to bro rumo. Koro kana jo Azimio chako wacho weche ma dok ne jopiny, cost of living. Nikech king'iyo Asava ok konygo jopiny. Mano tadier, onge gima Asava dhi konyo go jopiny, okonyo mana jotelo. Koro kiketo weche cost of living to jadala ma kata Nyeri cha neno nang'o ni mafuta ni oidho malo. Kuma odhi gi siling 20, koro ok nyadhi gi siling 20. Nengo medre. Gima Raila wacho ni kata kokwa dware en adier. Ang'o monya timo mondo gini kik bedi? Housing levy miketo michuno mago ni anta an gi dalana, anta jagweng' kucha. Obro konya ng'awa. Agero ne jotaon ute. Emomiyo ineno koro jatelo ma president nobiro piyo mo wacho nang'o ni abro loso gi bwana ni mana ka ng'anyo oweyo. Emomiyo ineno ka koro talks gi dhi mbele. An kama nakanyanene. Tigeni kwa mwoko karamna kwa ng'iyo kar mar mondo mi karamna bipartisan talk mabende nolwara Luanda mar mondo mi ochakre. Chutho pande kana ng'anyo mabende kweth mar Azimio na luongo kana chakre no chakre dwe mar adek. Kana ochako Raila nawacho ni ne ok oyie kod tenda William Ruto kabende nowacho ni samoro no donje e apis e yo mok ne kare. Dong nochako ni mondo wuodho chak gi State House mar mondo mi odhi ogol jatend piny Kenya. Waseno ka ng'anyo osebedo ka lokre wenge ma ng'anyo osebedo ka kawo koro kopogore gi mano koro tinende ni ng'anyo mabende koro norumo mar mondo mi lalruok mar ariyo chake. Ne en kotende kod pek mar ngima. To pek mar ngima nabiro kotende kod chik mano mar omenda. Sani koro wantiere round 2 mano mar lalruok. To karamna king'iyo karamna weche ba Kenya Kwanza pedho gi ma Azimio pedho. Weche opogore. Aparo ni machal debed mana lokruoge e IBC. Mano mag chugo commissioners manyien. Koro momiyo ni karamna koro japiny nyalo penjore ni lalruok ma kama bende biro bedo kaka dhi nyime. Nikech kinyo Kenya Kwanza gin bende giramo ni okenge mise mabende da giketo ema gibro chwalo. Azimio bende ramo ni mekege ema gibro pedho mesa. Sharon, adwa duoki tach konga chak gi wacho weche moko ma sio wacho ka miyego kosa mok yieri godo ma ok ayierago ta yie kode ni chene wuoth adier gi mombe chene wuoth mosewacho en ni joma ne nego ji e piny Kenya kandalo mang'anyo nche nitie masi ok gin joluo gin polise bang'e mar ariyo e wach mar maandamano emokelo twak ma wan go sani mapani wayiere go nyaka gi wakili ne kata kane ji odhi e bipartisan mokwongo cha gimomiyo ne ji bedo mondo olosi ne ni nitiere ng'anyo mane jopiny pingo kendo kwedo go sirikal wach mar maandamano mar cost of living Sharon niche otim nonro gi migawono mar Infotrack to Infotrack onyisowa ne jo Kenya wacho jo Kenya atamalo 71 wacho ni ngima odhi malo kendo ok giyie gi Finance Act to kuom jomoko yie gi Finance Act ni giwacho ni mondo mi Finance Act ni kik ti nyaka civil disobedience bede tiende ni ji nyaka tamre winjo gima sirikal owacho kata ping chikno civil disobedience achiel kuom gi kata yo maduong' mo itimogo civil disobedience en ng'anyo to nonro no wacho ni atamalo 60 tiende ni ji 6 kuom 10 e piny Kenya oyie ni civil disobedience maandamano kata ng'anyo ema nyalo tamo chik ni tiyo bang'e nonro ni kendo chako wacho ni kuom jomoyie ni civil disobedience onego bedi giwacho ni ker mar piny Kenya ema en responsible tiende ni en mukelo weche makamagi ochopo kama gintiere 85% kata tamalo 85 ji 8 kuom 10 inyalo wacho ni ji 9 kuom 10 wacho ni ker emochako gigi te koro king'iyo maandamano ing'iyo
twak mantiere gi kaka Azimio timogi. Azimio pok owuok e weche mag mane wachakogo. Ne wachako gi weche mag sava ma wakili wacho no kony japiny. Manyaka sani pod Azimio ramo ma pod wantiere go kawuono. Problem mar piny Kenya ma kawuono, kata mana pek mar ngima mowacho ni, en shida mar governance, ok economics. Tiende ni in gi loch marach mok winj dwach japiny, mok ket chik manyalo konyo japiny kata chik maketo pek mar ngima duogo piny. To gini nochakore sava chien kacha. Sava no nochakore nade? Ni ng'ama nogone kura, ma japiny ogone kura monego bedni noyombo. Okemo lande, okemo mi telo. Koro tiende ni oduokowa to kata mana sava no dichi maka wuono ko yaw Philipande. Lokruok mane mabiro bedo? Lokruok mabede niya, japiny ong'e adier. Gimomiyo konyo japiny. Mokwongo en niya, japiny odak e mudho. Japiny penjore niya, an nago kura ne candidate na Raila Amolo Odinga. To kuche ere ma molande ni to pogore. Koro gimobro konyo go japiny mokwongo, en obro miyo japiny bedo gi adieri. Ing'e tuo ma tuo piny Kenya ni, nche ne olanda ng'at ma onego bedni maka pokora ne sava no lokore to yudo kata mana ka Raila noloye. Yes. Nitie lokruok manyalo lokruok mokelo mokwongo masewacho ni okelo ni mor e chunyi kata kaka an ng'ama nchopo kura mar ng'e adieri. Lokruok mar ariyo en ni wanyalo kendo wacho ne japiny ni koro loch manye yiero be mwasebedo kwatimo ni ka sirikal ok winj wach to koto dagi miyowa justice manyo wacho. To the first article mar katiba wa article 1 wacho ni teko te en mar japiny. Emomiyo waduogo kuom japiny. Be kwaero to wanyalo choko wadok kuom japiny. To nekech waseyiere ni wago mbaka wawacho wechegi. Koro wawacho wechegi mondo walosgi mondo gima kama kiko chako timre. E weche mag pek mar ngima ma e kuku mar wach sane. En ni amor ni jo Kenya kwanza kendo Kimani Chungwa emosewacho ni gidwa ni twagni otimre Bomas to timre kama media neno kende lela. Koro wan buchwa yot. En wacho ni bech mogo kawuono en $200. Wadwa ni bech mogo ma japiny oyiego kwa timo kata public participation en $110 kata 120 mane mwaketo kanyo. Japiny owacho ni bech sukari sani kilo en $250. Wadwa ni kilo ous $150. To waoro ne sirikal wanyiso gi ni mae gima japiny wacho koro duokuru begi piny nikech onge gimoro mwadwaro kendo e sirikal. Erokamano ahinya. To ahinya kotende kod nengo mar ngima ma bende hidho. Jatend piny Kenya bende juma mokalo nosingo ni kinde thuolo mar jumbe 2 nego bedni wageno nengo mar sukari mogonyore. Wang'e nitiere sukari ma bende biro bedo ka yore pacho kae ni Masinya Bwala naneno kitamore gi wach mar sava no ponono ni ka sava yawo samoro ok nyal kelo lokruok. Pande ong'eyo maber ni wasea mabor gi wach sava ni. To gima nyalo wacho en ni nyocha jo Azimio notamore yiero kata duoko mag yiero manowuok mar president. To ne gikawo okang' maber kaka chik wacho. Ni ka ok yie gi weche mag yiero to itimo nang'o? Idhi tero petition e doho tiwinjo wachno. Ne gitero petition ma wachni nowinje e doho maduong'. To doho nowacho ni ng'ama noloyo e yiero mokalo ne en William Ruto. Ekech doho nodagi yawo sava. Kwayo mar Azimio mar ni noyawo sava. Doho ne okochopo kare. Tiende ni doho no be king'iyo jong'ad bura maber tiyudo ka gin be ne gikoso ne Azimio gikoso ne japiny. Hawinja na pach masiko to gimana. Ka jo manentie doho, judges manentie doho nong'iyo koni gi koni. Kaka lawyers mag okinde mag gi nokelo wechegi gi okinde ma kor joka William Ruto nokelo gini. To kaka doho ne gibet piny ma ginono weche mane nitie kanyo. Ging'iyo ni jo Azimio nitiende kuonde mang'eny ne gionge kata form 34B mane idwaro. Nikech mane evidence manyiso ni jatend piny Raila Amolo Odinga noyudo kura makama. Constituency ni kata county ni ne oyudo kura makama. Ne gionge godo. Koro doho kaka bet nikech doho okil nitie kae ging'iyo evidence ma ng'ato ka ng'ato golo. To wacho ni ng'ani ni kare nikech okelo na gik manyiso ni noloyo mbulu ni. To gima nyalo wacho kendo en ni wabed jok ma yie loch.
jatelo maber en jatelo mayie loch. To king'iyo adamiyo chiwo nyocha nitie tugo mar football Kisumu kuchocho. Kisumu Day ne gocho gi Agoro Sare. To kane ging'anyore e pap to jo Kisumu Day okawo oginene olo. To nuneno ka principal ma Kisumu Day ondiko nyaka barua ni jok mane tugo Agoro Sare gichalo jok madongo mabe ogin kata nyithi sikul. Omiyo tugo mane wabedo godo no kata game mane wabedo onego obed cancel. To jok man referees gi coaches gi jok mane nitie kacha cha ong'iyo gino maber wacho ni jogi onge ang'ono. Gionge evidence mar kelo wach kama. Ma giwacho ni jo Agoro Sare emano locho. To kawuono Agoro Sare mane represent Nyanza e weche mag tugo mag mpira. Koro onego bedni wabedo jok mayie loch. Koloyi to loyi. Meni no ka Azimio pok oyie gi loch. Pok giyie gi loch nikech kapod giwacho ni ka weche ma iwacho sani nikech gigo korgi giwacho ni ka wuoyo ni be otamore nikech gin gi perception marach ni gini be ok dhi mbele. Ging'eyo ni gionge gima ginyalo kelo ma ji nyalo wacho ma nyalo dhi kare. Giwacho ni ka gini ok odhi maber to gidok e ng'anyo dwe mabiro. Gindo giwacho ni kak ponono ni to ok odhi makare te ma gidhi e ng'anyo. Kendo winj mana pacho siemo kapok okayo matin. Ineno Sharon, ndalo mane wan e law school ni puonjowa ni kik ipenj ng'ato swali mikiansa ne. Gima Azimio timo ni penjo wach sava. Be ging'e gima nitie sava. Ka koro yawnegi sava ni ero. Koro one of your demands, number one is sava. Yauru sava, ero koro yaw sava. Mo yudi ni koro, nikech ng'ama ntiere serikal sani en President Ruto. En gi all the instruments of kara timo gimoro. Ka wach ni ero koro yauru sava kaka gidwaro no, ero se yawnegi sava. Dongi na diere ma gidwaro. Gidwang'e ni loch no bedo nade. Ero koro yawnegi sava ni ero sava wacho kama. Nikech chakre yiero manotimre last year. Gik moko mang'eny nyalo timre. Ka dier ni President Ruto ok noyier maber through sava, to sani ni makoro bete komno. To jogi dwaro demands. Ipani obeta ni oboro yawnegi sava to noyombe. Kiwachacha dier. Koro gima jo Azimio onego bed ni bedo go piny mang'eni President Ruto ok nyal timo en cost of living. Nikech king'iyo the revenue mar Kenya, out of 100 shillings menego, 70 shillings dhi chulo gowi. Koro serikal dong mana gi 30 shillings kende. Mangiso ni mondo serikal oti, obro dok ne jopiny mondo keto usuru mang'eny. Mondo koro med tiyo. Kata kinde mosekalo Ruto nosewacho kata mana ni katuting sufuri wiu nengo ngima ok bidok piny. Mano dong nowacho neno. To mane gima onego bed Azimio, nikech Azimio ng'eyo facts ni cost of living ok nyal dok piny nikech koro the issue of debt mar nitie Kenya kaeni. Mane monego bed ni gibete piny nikech mane gima dhi tamo jatelo ni tiyo. To ok obro yie ni Finance Act manose keto e lwete cha ni bedo repealed. Nikech sani dola wane 150. Tang'eni obro chope 200. Sani petrol en 197. Uchini chopo 250. Ilando nego manyien chien tarik 14. To mane gima President Ruto gi government ne ok nyal timo. Gimilo ni savani. En gima yot. En gima yawo tingiso gini ere koro dong mbaka no serumo. Kinde mosekalo kora mana wach savani ok en okang' mokwongo ma bende koro idwaro no yawo. Kata mana kinde mosekalo pok waneno ka savo oseyaw e Kenya ka. Nitiere ga mna weche to gima dier no wane doho e Supreme Court ka na yudi na timre. To nano one of the people mana odhi e IBC kane wacho weche sava. To gima nanya wacho ni jo IBC nantie gima na gimio ji mane giwacho ne sava lakini king'ia dier to ok nen sava. To king'iyo case mar jo Azimio mokwongo no be ok noketo prayer mar yawo sava. Nane doho. Ok ne iketo prayer mar yawo sava. Mane kinde mana gitero neno. Yes. Fourth petitioner ema noketo wach sava no. Jo Azimio nowacho ni nyiuru station. Mo luong boxes go. Mo ng'e kwang'iyo kane ni neno kikete tent moroko kanyo. Ming'iyo ni seals no yawo. Motimre, mongi all that, mo yudo ni onge gimoro iye kanyo. Nantiere fourth petition amano wacho weche sava, mo miye prayer make sava. Ma odhi e sava kucha lakini barua moro no biro later
ka joka wacho nango ni ok ginya yawo server nikech weche mag privacy data. issue. To Jazimio koro nowacho duogo wacho server ka kes norumo ni mondo yaw server ni. Koro kata ko yaw server mar Azimio ni en server koro kaka pande wacho ni oyawe to wacho ni Mheshimiwa Raila Odinga monoyombo. Dong mano is only helping one person. Ere hako dhi konyo wach mafuta ni odog piny. Nikech kata kapo ni any leadership odonja e Kenya ka, ibro yudo ni the same thing make cost of living. Nikech out of your revenue mar 70 the debt. Ere hakinya tiyo to out of this 30 modong, tidwaro ni 15 of the counties. To poke chulo msach jopiny, to poke chulo development. Maiso ni dia beni an advice ana kwa Jazimio, tano kaja Kenya Kwanza. Dia beni advice gidogo beni gi concentrate on the cost of living. Nikech mae etie wach. Mae wach mapek nikech kata mna ka jatend piny Kenya ka kiling makata network Philip Pande. Mana jatend piny masani mano William Ruto kana donje telo nowacho ni noyudo ka bengi kata mna gulu mag bengi nani nono. Sani en higa achiel. Chakre ni yiero timro odiochieng' manyoro nwen higa achiel. Chieng' tarik 9 kawuono chieng' tarik 10 dwe mar 8. Chakre ne servers bed kata mna chakre ne coffers go bed nono nyaka sani nango mosetim nikech osuru to pod japiny chulo kinde ka kinde. Nengo mar ngima pod ni piny. Kinde mosekalo jatend piny Kenya nosebiro kowacho kani pek mar ngima kotenre kod covid kanyakla kod wach lweny manatimore pinje mag Russia ema dibed ni bede nukila chied nade makamagi. Jibro bedo ka yuago nengo mar ngima nyaka karango. Sani bende wang'e ni gwenge mago makaluwa keyo jatend piny nowacho ni gunde mag bando igeno ne dhi medre mano e season makama. Sharon nye ang'eyo oboke mowuok e Central Bank of Kenya gimiluongo ni Monetary Policy Committee mi jakome en governor mar Central Bank to wacho ni nengo chiemo dok piny kaluwore gi gine nweng'o mowuok maber cham sana joma keyo to nengo gik moko ariyo kodok piny, nengo sukari gi nengo kitungu. To ken adieri ni mago kende products michamo ma nengo gi ok odok piny. Nengo mag gik moko nyaka miloso ma ichamo odhi malo nikech nengo mar mo kata mafuta. Nikech e production wa nyaka mana mar stima itiyo gi diesel in most of the plants mag power ma Kenya. Koro ineno ka nengo mafuta en nengo gimoro amora temwa sewacho tayiera go kilni thoro mar wach pek mar wach ni e cost of living kata pek mar ngima. Sirikal nyisi ni ne giyudo kagulu ni nono onge aguch sirikal mokano pesa e Kenya ka marito go timo gimoro. Sirikal choko usuru pile ka pile. E juma ka juma chieng' tich ariyo sirikal tero gimiluongo ni bills gi bonds e NSC. Mondo jopiny onyiewo gi giyud siling bilion 25 mondo gitigo e juma no kendo gikonygo timo gik makamago. Sirikal hola, sirikal choko osuru pile pile. Mane kaka sirikal tiyo. Koro onge pesa moro ma oket tenge ni marito. Mana gimiluongo ni foreign exchange reserves mwanyalo wacho ni wadwa golo mwandu oko to nego wabed gi pesa moro mo dweche 3 dweche 4 sani Central Bank wacho ni gin gi foreign reserves maromo kaw mwandu moro mo dweche 4. Koro en miriambo ka jatend piny owacho kata ng'at ma en jalup jatend piny owacho wacho ni wayudo gulu nono. Mano ng'at moko ng'e kaka sirikal tiyo. Machielo en ni erokoro wasechoko usuru kendo wachoke pile pile. Wamede odhi malo. Ang'o momiyo ngima pod tek kata gik moko bechgi pod ni malo? Nikech okisedhi mulo gimonego bed ni mulo maduong'. Kane Uhuru ntiere e loch ne en gi gima niluongo ni fuel subsidy. Fuel subsidy ok en mana gir Kenya kende. En gima ntiere pinje mang'eny e Afrika nyaka pinje maoko. Mondo oneni nikech fuel e gimitiyogo e timo gik mang'eny e wuoth e production mag kembe kata mana mar stima. Ere kaka kwatiyo mana gi mafuta ni kende to wanyalo konyo ng'at ma loso mwandu kata jaket mwandu duoko bech gik moko duto magiloso bedo piny. Ere kaka waketo nengo wuoth bedo piny. Kaeto kata mana mwandu mikelo ni kata obed mana simu
to koro beche dok piny nekech transport cost mabe nyaka kete bech mwandu moro amora osebedo piny. Koro jowa ong'eyo economics to gik monego bed ni watimo wasekoso timo. Gimomiyo wasekoso timo gini, Sharon, asewacho ne jo pinywa pile, en ni nitiere gima luongo ni IMF to gi World Bank mochiwo chik ni ka Kenya koro iluongo ni middle income economy, to ok wadhi e weche mag hola mapile ka, wakawo loans mantiere gi interest. Kwa dhi e chiro to wamedo becha gik moko dhi malo mondo ushuru marwa kata taxes mwa collect ema mondo konywa. Oked kamano. En ni e collection mora mora mar piny mora mora. Kiketo compliance, kidwa bedo gi compliance kata idwa ni ji mondo chop chik kata ji obede e bwo chik, to king'awo negi chik bedo malo, iketo chik maromore kodgi kata iketo ushuru maromore kodgi. Gima duong' moloyo mabro konyo ja Kenya kata bro konyo piny owacho masani en ni winj gima japiny wacho ni. Ka japiny onyisi ni mate kemomiyo watimo public participation, to jopiny osekweri ni wan ok wadwa ute. To ka piny owacho bende wacho ni gionge kod oteku, to koro dwaro mar japiny iketo kanye? Nikech kuom ranyisi ka sani Twak ma bende dwa mi maine en wach pek mar ngima. Kenya Kwanza bende winjo ka wacho ni pek mar ngima no kidon mar mondo migilose. Ingeni mane wach kanye? Gima miyo ni sirikal nigi oteku mar timo gigi te. Nitie nonro mosewuok mar inequality, extreme inequality in Kenya. Tiende ni yombruok e nweng'o kata yuto kata kaka watimo ohala. To nonro wacho niya, e higa ka higa Kenya miyo corporates, tiende ni jolok ohala madongo kata joket mwandu madongo, waiver maromo bilion 100. Bilion 100 en percent 30 mar pesa madhi e counties higa ka higa. Nekech wamiyo counties just less than 420 billion. Tiende ni kiwe miyo corporates waiver bilano, kori ichoko ushuru cha kuom jok manyalo chulo, nekech corporates go gin jok manyalo chulo, joket mwandu madongo. Igolo siling bilion 100 ma adhi lalo oko, iketo e nweng'o. Chikni nonro ni kendo wacho ni kendo jatend piny owacho mokalo Uhuru Kenyatta nowacho ni odiochieng' Kenya lalo bilion 2 kodhi e weche mag corruption. Tiende ni kiduoko corruption piny to wayudo kata mana bilion 1 kuom 2 madhi lalcha, to ikete e production kata ikete gik madhi konyo japiny, nweng'o kata pek mar ngima dhi dok piny. Mogik, Sharon, en ni mana mapio kapok akoywe odiochieng' kodiochieng' kwa solo suru to pesa ni dhi timo gik moko nego bed ni timo. Control of budget niche nonyiso wa ni e kwota mar adek mar higa mokalo, tiende ni chakre Januari nyaka dwe mar adek, ne nitiere bilion 16 mano chulo go jotij piny owacho e tok chik. Tiende ni ka sirikal manyien ni nodonjo to gibiro gi jok miluongo ni ghost workers. Ma sirikal nonego bed ni keto chulo ji gi 42 billion e dwe ka dwe. Nchi odhi kuro en mana bilion 50 e dwe ka dwe kuom dweche adek go. Kikawo bilion 5 dwe ka dwe ma ichulo go jok miluongo ni ghost workers, to ma control of budget emo wacho ni e kinde mar dweche adek kende selalo bilion 16 e chulo jotich. Ere pesa madhi lal e higa kurumo e chulo ghost workers kata chudo e tok chik, chudo oko mar payroll. Magi gik monego bed ni wadilgo, to wakawo pesa go dhi kuonde monego bed ni gikonyo japiny. Kaka sani koro somo dhi bedo matek, ikawo bilion 16 madhi lalno ikete somo, tiduoko ne japiny garama mar maisha. Ero kama na inyama kama kaparo no gi kanya korum ga jwang dakika na 18 tok sare mar okinyi yeno mar mondo meko yo machuok. Bang' weyo haduogo somo ote mabende isebedo kioro. Wapenji Twak ne korum ga jwang kaluore gi in neno ni oger gi e mise mage. Haduog gi ote magi e kinde thuolo manok. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana.
ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliya juzi, ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. My name is Alias Gassanali. I'm the director of King's Developers. We are here today in King's Boma Estate. We are building 1,050 houses in partnership with the government for the affordable housing sector. We are consisting of 3-bedroom houses, 2-bedroom houses divided into 3 sections, and 1-bedroom house and studio houses. So the labor force we have around 800 people working on site right now. A majority of the workforce is from the Ruiru area. Majority of all our materials, construction materials, we are sourcing them, all of them are sourced locally. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka, en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV, kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Machiegni chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV, kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andruth Otieno. Wan gi pikipiki matiyo gi betri, mano kelo lony mar ng'iyo ni to ere kaka wanyalo geng'o pollution within our environment. Korom gajong machiegni okang' mar 2 dakika 22 tok saa 2 mar okinyi gi sani ma en okang' mogik ma bende wachalo godo twak makama na penji ni kaluwore kod thor wach ma bende walose okinyi makawuono. Twak ma bende osechako e kind kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Ineno ni twak makama oger mise mage. Ote magi aseneno, abiro somo moko kuomgi mar mondo mi awinj pach welo ma bende antiere godo okinyi makawuono. Kinyalo ketna moko kuom ote ma bende osedonjo mar mondo mi asom. Ote nika Geko Alfred iwacho ni mise mane jo Azimio ma wan wadwaro joka tok dwar. Aya. Ote machielo manyalo bedo kasomo kanyo en mar Akongo Odhiambo. Akongo wacho ni umoja ya Wakenya and equality but the system mainyowa kaka jo Kenya en ni the winner takes it all. Ote machielo mabende biro bedo kasomo iwacho ni oyaure mana ka nyalo somo ote machielo kenyalo ketnwa oyaure uru joka nyanam Sharon peny na nyamina ma obet diere no nyinge Masinya Bwala. Aya kane gi yombo mar diera to ang'o matek e yaw sava ka umaki ni kwalo gweno mar ng'ato ma ikete udi to initamori ni ok ikwalo gweno dongi yaw ne gi dhot mondo gine ka gweno ni kanyo koso onge. Iwacho di nyingi en Oyo Jakobala Masinya Bwala biro bedo ka duke yo makar. Kopogre gi mano asoma no ote mogik mar Enoch. Iwacho ni Ramogi TV rupiny in Enoch Noka Konyango kintiere ko Yugis. Iwacho ni inibiro mana yie ka oyaw sava mondo wang'e ng'ama ne oyombo. Erokamano ahinya. Ote machielo manyalo somo mapiyo piyo anena achiel kachiel e mbui mar YouTube. Evan Samach
Indiko ote gi dhongere kanyo. Iwacho ni Azimio is always the problem. Kenyans voted and accepted the results until our community leadership started inciting our people on government. Inuo kanyo kiwacho ni Sharon, if you see some people talking about dividing Homa Bay County into two, how does that lead to lowering cost of living? Wangeni bende paro makamano nochwal gi Ologor, ma bende dwaro ni Suba County bende koro los county mare en owuon ogole yie Homa Bay County. Awinjo mana pachi Masi Nyabwala nitiere penjo kanyo mar Oyo Jokabala koluwore kod wach mar yaw Sava. Aparo ni ma ok en wach manyien ne joka Raila kata jok manochung' gi jakom kata yiero mokalo wach Sava ni nowuok, but kaka noduok gi ni nitie privacy, data privacy ma inyalo bedo infringed ko yaw Sava. To gimomiyo an ok anyal support wach mar yaro Sava ni gidware ang'o? Gidwaro ni ging'e adier ni William Ruto noyombo. To mae wach mane doho maduong' nose ng'ado bura. Mano bura manose ng'ad gi doho maduong' ni William Ruto nobedo president kaluwore gi gik mane giyudo, evidence mane giyudo, form 34B, form 34A, gimoro amora manobedo presented. Koro gimoro magituch ni idwa yaw Sava ni en wach mane be jo Azimio kaka okilo osewacho ni ne gima ne gionge godo king'iyo petition mane gi petition. Ne onge wach mar Sava, ne wach mar the fourth petitioner mane ok en ja Azimio kaka pande wacho. Koro dong sani koro gisieko gi wach mar Sava achiel kuom dwaro margi sani. Dwaro margi lokore dwe ka dwe kata nyalo wacho ni juma ka juma. Kawuono gibo wacho wach Sava, kiny gibo wacho cost of living, gidhie ng'anyo ka girwako sufuria e wigi, kiny kendo gichak giwacho ni wadwaro IEBC reforms. Koro dwaro margi ok wang'eyo. To koro ero giwacho wach Sava, an gi pacha Sava ok bi konyo ng'ato. Doho maduong' noseng'ado bura ni William Ruto en president, wayie gi wachno ka wadwaro weche mag wuoyo bipartisan talks gi wach mar bech ngima. Kaka bech ngima odhi malo, wanyalo duoke piny nade, wanyalo konyo oganda wa nade. Mane gima nyalo wacho. Mane gima nyalo wacho. Wach machielo mabende osiemo wakila dwaro mar mondo miduok mar Evans Amach mabende koro wacho ni nowacho kanyo kose wach Azimio mar donje Twak kinde ka kinde ka bende giwacho ni okang' makamano bende ok lure karamna gi dwaro mar oganda nikech en bende osieko gi wach moro ka ma bende Ologor na wach mar mondo Misuba bende lokre county ogole county ma Homa Bay. Mando county mar Homa Bay be divided into two. Nantiere dwaro moro ma bende nochwal kanyo gi Ologor. Obed gi Suba County. Obed gi Suba County. Ingine mano dwaro japiny bo mi ratiro gi katiba mar wach gi modwaro. But king'io population mar jo Suba. Ok apani ginyalo bedo e county moro mopogre gi Homa Bay. Nikech giwacho ni jo Suba kosebedo ka yudo kata mana ratiro mar gi makare, sach ndiko tich ginok ginen kanyo. Aparo ni en mana ng'ur mopogre ma bende chwal. Mano to yiere mondo wachi, lakini king'io kaka mondo lok katiba. Nikech katiba oketo ni en 47 counties. Mondo odhi e process mondo lok katiba bro kawo higni mang'eny. To ok mone petition Homa Bay County ni mondo consider gik mowacho go ni ero koro iweyo jo Suba ok bed involved in running of the county. Mana apani en mana ywak monego bed ni the county administration owinje mondo ong'i kaka konyo jo Suba kaka bwana nowacho. To kapani en gima maduong' minyalo ketne constitutional amendment mondo jo Suba obed gi county margi. Ne mana paro mabende nowuoka kuom achiel kuom joneno magwa mabende koro napinjo rang'ini wach makamano na wamulo e weche mago manyien okinyi makawuono. Wach mabende nodwa ni walos ahinya kinde mabende nwapenjo nyakwar Mgajwang' ni mise mage mabende gidwaro mar mondo mi otwage. Nwaseneno mise mabende Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio nosepedhe mesa. En mana ni mar Kenya Kwanza Masi pok awinji kilose ka pok adhi kata ir pande. Nikech kinde mabende twak chakore Kenya Kwanza dano ni wach two-third implementation okete tim, wach mar peace jatend kweth mapingo piny Kenya oketi, bende wach mar peace jatend migepe mano Musalia Mudavadi bende ong'i gi wach CDF. Wach ma bende gidwaro mar mondo mi ochwale twak makamano. Mar Azimio gidwaro wach mar IBC, gidwaro wach mar riwruok kod duond buche, ok gidwa mar mondo mi iseneno karamna kaka jod bura mamoko mag Azimio iseyo ni samoro ginindo gi mago mag Kenya Kwanza gi weche mopogore. Ka ing'iyo dwaro mag jo Kenya Kwanza
gin dwaro ma aparo ni kare. Nikech owach kaka koro mar 2/3 gender rule en gima aparo ni pok wa meet e od bura kata e senate. Koro aparo ni mano dwaro ma kaka an miyo inyalo ket mbele mondo jogi owuoye. To wach 2/3 gender rule no ngapa ni man implementation nyaka ji beda piny kweth ka kweth mar mondo mi otwage mane thor wach. King'iyo kata 2/3 gender rule no chakre nobedi e constitution. Poko bedo met. Koro apani en gima kaka jotelo wa nitiere koro sani oyaw wach bipartisan talks. Ok apar ka en gima rach kata ka giwuoye kaka ginyalo yude nikech gine jotelo mantiere sani. Koro ginyalo wacho wachno sani mondo ka yiero mabiro bedie nyalo bedo gi reforms e wach mar 2/3 gender rule no. Ero kama ne nyusi mimbe na winch pa chane no kasare ngoma pio kapoka ka wachu mugik kwa tiko chenro makama kinyo dwaro angeni wach mar cost of living mano mar mbeko nengo mar ngima piny nyachiel kuom weche maber ni wacho ni gisani ok nyalre to koro mamoko go kineno agenda mar jo Kenya Kwanza gin gi agendas moko ma jo Azimio ok nyal discuss. Gidwaro mondo office of the prime minister bede katiba, gidwaro mondo leader of opposition bede katiba. Gima gidwa timo constitutional change. Mamago gi kariogo en mar lombo Azimio. Emiyo ket leader of opposition kanyo to giketo margi mar prime CS. En mar lombo gimoro. En kaka nene en mar duo gi pi. Ok en gimoro ma ginya keto serious nikech kata the gender rule ma 2/3 ni. En gima the government emanego ben implement. Ang'o ma discuss gi opposition. Nikech koro Azimio ni agenda gibe koro nyaka gigel agenda mar gimoro mar ni koro gimar duo piny. Emomiyo ineno ka barua mana Kimani Ichung'wa nogolo kowacho mek agenda. The majority leader minority leader ok nosaine nikech nagiketo ni among the agendas gin yiero mage. To cost of living to nyaka ing'e ni Kenya Kwanza ok oketo kamoro amora. Kata mana wach sava ok giketo kamoro amora. Koro mage gin mana mek duo piny nikech king'iyo agendas mek Azimio number 1 kiketo mek sava mago kwa golo oko tiketo mek weche political parties discipline tiketo cost of living maga agenda maduong' ma onego bedo discuss. Koro mek Kenya Kwanza gin mana mek duo piny nikech koro gibe gin agenda ni kar wachak gi mek constitutional loko chik. To kaka wakili osemo kana mana kanyalo penji nango meni okineka Azimio nyalo yiere gi wach mar opposition office ni nikech kinde mosekalo bende ne gisekwedo wach market kod mano. Gima timre nikech jo Kenya Kwanza nowacho ni ok ibiro bedo piny gi Azimio e weche positions. Ning jo moko dwaro positions wakubwa nataka power. Magi gik mana giwacho. Koro gimomiyo na gigolo magi ni mondo jo Azimio onere gi jo piny ni jogi kara ng'anyo ni nen mana mar dwaro bed e positions. Mami ma jo Kenya Kwanza nobiro gi weche positions gi. Obviously donge jo Azimio bro dwaro adier ni mondo gik ma giwacho go kata leader of opposition nikech mondo bede gene oloke mondo bede e katiba. But mano imiyo gi office ma official mano diwe tieki. Mano is not agenda mar jo Azimio. Mana agenda mar jo Kenya Kwanza. To jo Kenya Kwanza gi tebe ma wuoyo kata ni ok gibro wuoyo gi Azimio e weche donje serikal. Emomiyo nawacho ni ginen maduo piny ten mar ywayo gi ni apa ni magi mudwaro lakini uwonre. Koro waket nugu kama. Kanyalo medo. Ing'e ni king'iyo kaka Raila tayo weche gigi mag loso gi kata mar kelo jowa kanyakla. Ineno ni nitie personal interest moko ma okelo mbele. Kaka wakili wacho no ni gidwaro mondo gimbe gidonje sirikal. To ere kaka penjo manyalo penjo. Idwaro implement manifesto e sirikal ma okiloso. Tidwaro tayo sirikal mano jo piny ok ogoni kura. Idwaro timo mano nade. To koro kaka jo Kenya Kwanza osewacho ni wa propose mondo waket official office of the opposition. Opposition leader. Ka office modwaro e office wadwaro miyo mondo koro
chikeu gi wecheu e office mar official opposition leader. Erokamano Sharon, ahinya. Ano ka sa dhi mapiyo, mana mapiyo pande nikech ang'eni bang' mana imbe na winj pachi kotende koda ginero mabende masi gi wakili owacho. Giwacho ni mogik kapok akawo pach masi. Kapok awacho wachna mogik Sharon, ing'eni jo Kenya Kwanza ohero miriambo kabisa. Pande Sharon, masi en achiel kuomgi. Azimio wacho pile kendo Kalonzo nyosomo statement mar Azimio ni wan ok wadwar lemo mora mora e sirikal. Sirikal no wuono osewacho no gidwa miyo ng'ato lemo mora mora. Ang'o miyo gidwa create office ne Azimio? To an awuoro ni awega ni jowa ma oko kocha ma Kenya Kwanza mano chako Kenya Kwanza. Pande Kenya luma nagari na giwacho no gidwa lemo mora mora kosa na giwacho no gidwa pogo telo. Ok wadwa lemo mora mora. To ok wadwar pogo telo gi ng'ata ng'ata. Koro ka ja Kenya Kwanza nyalo wacho ni gi create opposition office ne leader of opposition ng'amo kwage. Wan gimo waketo mbele. Mwasewacho en cost of living, ma en pek mar ngima, mar ariyo en accountability e weche mag police brutality, mar adek gin weche mag IBC reforms ya osaba nyaka bed achiel kuomgi. Wach machielo en inclusivity mar jopiny. Wawacho ni ka intiere gi PSS 51 to PSS 13 owuok e kabila achiel, ere kaka joma moko kabila 42 ma e piny Kenya gi to gin to giyudo positions nade? Sharon, pok marom ne jo Kenya. To Sharon, gimoro ntiere ka dholuo wacho ni ntiere samoro nyalo bedo misumba motwe, itiyo ne loch moro kata piny moro, kata mana jo Israel notwe Misri, to identity ni kata nyingi gi kamiae gi dalau to wiyi ok wilgo. Adwa paro ne joluo sana matiye sirikal ni chien kiany to kamiae madalau kendo thuru. Iwacho ni thuru lo yieng'o. Koro inyalo bedo misumba ndalo moko to thuru to lo yieng'o. Erokamano ahinya. Erokamano. Koso binang'adi dong' isetieko. Wachna mogik manyalo kwanyi kwa Ramogi Ajwang' en ni Jakom Raila Amolo Odinga kendo Azimio osekwawa mondo wabed mos seche ma wechegi iwacho. Wach maduong' mwakwa jopiny ne wahore wechewa mag pek mar ngima iwacho. To sirikal monego bed ni wacho wechegi kik bi e twak gi gino mwadendo gi dho ngere ni content kata achaya moro ni gimiyo opposition favor kata gitimonwa ng'uono moro. Ng'uono mitimo en ng'uono mar ratich japiny. Ratich japiny emokwongo e weche moro amora miwacho sechegi. Erokamano ahinya. Masi Nyabwala, wachni mogik watieko twak. Anyalo mana wacho ni kuinde ma wadhi bedo gi weche ma wadwa wacho gi kaka jo Azimio gi jo Kenya Kwanza, wabed gi kwe mondo jok moyier gi parties mopogore opogore gi coalition jo Kenya Kwanza gi jo Azimio, wasemiyo gi ting' mar dhi wacho weche gi duto mantie chunygi. Jo Azimio osendiko margi ma gidhi wacho, Kenya Kwanza be oseketo margi ma gidhi wacho. To kendo gima anyalo wacho mapande wacho ni nitiere misubni motwe. To kise winjo pek mar twech e bwo loch mar ng'ato, ti wacho ni an pek ni ohinga, we ateme kamoro. Apa ni onge rach. Omiyo koro ok wanyal tho kamoro ma waneno ni sakasa wasandore waluwo ng'ato to onge kuma oterowae. Koro wan kaka jo Kenya ma giluongo jo Kenya Kwanza ma giwacho ni joluo mowar, wadong' gi warruok wano nikech ne wasewuok wan misumbni manotwe wasewuok koro warwa wawinjo kwe matin. Sani ok otwegi. Erokamano ahinya Masi. Osiemo, wachni mogik. Sharon, kaka nachako wacho, nawacho maber ni anamor ni twak ochakre. Man is the most important thing. To dakwa ji chandre oko ka. Dhano chandre. Nigi wache weche cost of living no mokwongo. Wabede gi kata kind resolution ni wa repeal the Finance Act wang'iego kendo dhi konyo jo Kenya. Mane gima jo Kenya rito. Ano kaka ne jo Kenya maninego Kisumu ka kata mana ng'anyo Nairobi kae
nang'anyo nikech member of parliament ne nodhi e Kenya Kwanza. Ok apani nong'anyo ni mondo yaw sava. Mano jakech nikech ne en Monday to ne en Wednesday. Mano ng'ama onge gima tim. Nodhi mondo one kaka ni ngimani onyalokre nade. To gineno hope ni through Azimio ni ginya kelo gimoro. Koro mane kwayona ni kaka ji jogo osewacho ni wadimbre to waket geno ni the cost of living ma wawacho pile nikech dala kucha to ji hinyre, ji nindo kech. Nitie nyithindo moya e skul maonge ok nyal yudo tich, sari school fees pomedre. Koro mano ema jogo wache mondo wayude kwe. Erokamano ahinya, wan warito ng'iyo lai mar twak kaka biro kawo kare mando chieng' wuok tich mano mar juma mabiro. Agone erokamano ahinya Nelson Osiemo wakili, Masi Nyambala jalony weche mag telo kanyakla kod Philip Panda. Ng'ini mbe ni rwako gudu mathoth kawuono ni ntiere ka kaka jalnero mabende nanono siasa. Kok manya kor mgejwang' dakika ni 40 tok saa 3 pile ka pile pok opogore chakorega. Sani en saa 2 ok saa 3 saa 2 gi dakika 34 gi kanyo bende makelo giko mar twak okinyi makawuono mabiro en chenro mar pok opogore. Kik dhi mabora.